kaka an gi hawi. Bang' arus mara anayudo anyuola maber ahinya. Ne kaka koro wamora ahinya kae wate. Mama no kadwa neno ng'ata ka chonyo pari kai kata matin. Nango? In gi wat mane kode? Nyasacha, anako imana gimoro achiel. Ni ngima mar niti kik bed machal gi marani. Ngima ne en kik obed gi hayo marach kaka an goni. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. oka Kamwabro budho manyanga yaso kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. fumuto Achiel kachiel kowo Communication Center Nairobi. Yena monda goniero kamano komiero Ramogi TV kaka tasen mari makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore gi weche manyien mag migago to mokwongo thuond weche. Kihondko kod Kibaji okwako boma ma Kakamega motelo ne romo ma Linda Mwananchi. You can do whatever you want. You can incite people. You can incite youths in the street. But the truth of the matter is that the people of Kenya, and the majority of them, are going to vote Ruto a second time. Jatend migao mar omenda John Badi odok ne jatend piny William Ruto kowacho no Uganda luo seng'ado maduoke apisi. Bad migao makoro chal mar kor lwasi oyango medruok mar koth e pachoka chakre tarik 21 dwe ni nyaka tarik 25. Arwake ni machiegni nyinga Milton Ochieng Ahuor. Kweth mar ODM kotelnegi kod ogai margi Dr. Oburu Oginga limo kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono
romo mobagi e kar romo ma Idi Gardens mantiere chuny bomano. Kwethno osebedo kaluorore e kor gwenge ma pacho ka kod rombe motisi kaka Linda Ground. Odiechieng' ma kawuono romo mar ODM ma itimo e kaunti ma Siaya bende en mano mar rwako Dr. Oburu dala bang' kane okete kaka ogai mar duond burano ka jotelo mopogore opogore koriwo koda ka jakom mar ODM Gladys Wanga kaachiel gi johera mag ODM oyuoro e romono. Niwaletee wageni hao wamefika kutoka Kisumu la Seko, Kisumu East Constituency. Karibu sana. Tuko na Florence ameweza. Kulikuwa na wakati wa NASA ODM. Mimi nataka nijue niwaletee wageni hao wamefika kutoka Kisumu la Seko, Kisumu East Constituency. Karibu sana. Tuko na Florence ameweza. Obila e kaunti ma Kakamega obeda kicha e kinde ma kweth ariyo mag siasa, achiel masiro lwedo sirikal mar Manywanda kod machielo makwedo sirikal mar Manywanda duto okudore e boma ma Kakamega. Ma motelo ne romo ma Linda Wananchi motelne kod jagoro mar Edwin Sifuna e alap ma Amalemba odhiambo ma kawuono. Kweth mar ariyo ogo tache apeini mag boma ma Kakamega ka giwero wende mag pako kweth magi. Magi timore juma achiel kende bang' obila diro iro malungo wang' e kar romo mar kweth Linda Wananchi e gwenge ma Kitengela e kaunti ma Kajiado kendo ketho romo makamano. Munakaribisha Caleb Amisi. Jatend migao mar omenda John Mbadi oseo kweth makwedo sirikal kod moko kuom josiasa mobalo gi duond bura mar ODM mowacho ni temo siayo oganda mag Luo mondo kik bisir jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo e yiero mabiro. Mbadi onyiero josiasa makamago kowacho ni dwaro margi en ni oganda Luo mondo dong' e koyo oko ma sirikal tok yiero mabiro ka okoni jatend piny William Ruto oseloko uchumi ma piny Kenya kopim gi kaka ne en e kinde mokalo. Kanoloso e kinde nyasi ma Solomenda mar chako gedo e skund secondary ma John Mbadi osogo e ward ma Kwabwai. Mbadi manoten gi jaod bura mandhiwa Martin Owino nokoni josiasa malondo piny Kenya lando ni Ruto ok bi yier kata kamano pachgi obam. Today. And the real supporters of ODM have decided that we are giving Ruto a second term. And we are not just giving Ruto a second term for the sake of it. Ruto has done wonders for the economy of this country. This economy was on its knees when President Uhuru Kenyatta left office. Hata yeye mwenyewe anajua. Our economy was in tatters. We were predicted to be one of the economies that was going to fail. 6 economies in Africa. Because of President Ruto working together with people like John Mbadi. Today, the whole world is saying that Kenyan economy is stronger than it was in 2022, 2023. And therefore, those people who are saying that Ruto will not get 2 terms, you are on your own. You can do whatever you want. You can incite people. You can incite youths in the street. But the truth of the matter is that the people of Kenya, and the majority of them, are going to vote Ruto a second term. Duond bura ma Jubilee oyango ni gibiro mana yie kod yiero motim kod nonro ma science e yiero jal mabiro fwadho bandechgi e kweth mapingo piny owacho kaka jachung' malemo mar jatend piny motelo ne yiero mabiro. Jodito mag duond burano wacho ni e kinde mosekalo mag yiero ne itimo e yor piny ka gimedo ni jal ma ibiro yier nyaka yier mana e yor ratiro. Ka giloso e kaunti ma Kisii e kinde mane giyango log tich manyien mar duond burano, jagoro maduong' ma Jubilee Richard Ole Kenta owacho ni yiero mitimo e yor lony ma science biro kelo yiero ma huyanga kendo miyo dhoudi matindo thuolo mar yiero jatend piny ma gidwaro. Duond burano bende osingo ne johera magi ni yiero magi mag welo ibitim e yo mar ratiro maonge dewo wang'. Nataka kuambia wale ambao tuko na wao kitu ya maana, sisi kama Jubilee tunataka Matiang'i aheshimiwe. For us to decide who our flag bearer is must be through scientific methods and formula.
Mjue kwanza tuliposhikana na PNU na Jubilee, hiyo ndio serikali zimekuwa kwa uongozi kwa miaka 20. Yes. Miaka 20 imesema ni Matiang'i ndio wanataka ashikilie ile kazi ambayo walianzisha. Mimi nataka kuwauliza tukue na heshima, tusaidie Fred Okengo Matiang'i ili aweze kuwa rais. Tutamsindikisha mpaka asubuhi sana, ikifika saa 4 amefika nyumbani, kwa sababu hajatimiza zile promise, ahadi ambazo alipatia wananchi wakati alikuwa anatafuta kura mwaka wa 2022. Bad migao makoro futo mar kor lwasi e pachoka ogolo milome ni koth mapek dhi chwe e pachoka kochakore kawuono tarik 21 nyaka tarik 25 ma dwe mar 2 ni. E koro margi, Kenya Met wacho ni koth osebedo ka chwe e gwenge mag Lake Victoria Basin, Hoho mar Okak nyaka boma ma Nairobi, kendo bro dhi medore e rang'iny mamalo ka gwenge makadho nam chumbi bende dhi yudo koth. Counties ma koth dhi chwe ahinya gin mago mag Migori, Nyamira, Bungoma, Kakamega, Embu, Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Kisii, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Nairobi, Kericho, Bomet, Taita Taveta, Kitui, Kwale, Mombasa gi Southern Tana kod Kilifi. Jopiny okwa mondo obed akiche e seche mag koth, nimar en koth manyalo kelo oula e gwenge moko. Jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitoko lando ni migao mar somo osetieko chenro mar nono kwan sikunde kod jopuonjre manie pachoka. Kaluwore kod Bitok, chenro no miyo migao mar somo nigi kwan makare mag sikunde kod kwan jopuonjre mantiere skul ka sikul gino mabiro tieko chochni e sekta mar somo. Bende omedo ni gi chano mar riyo sekta mar somo e pachoka kokalo e tieko wach jopuonjre manyawawa ma kuom kinde malach osemiyo sekta mar somo wito omenda modhuro. Naomba wakati huu nikuletee tamasha fupi na The year and I instituted a committee, a team. We did the verification and we have identified the number of students in our schools, the number of learners in our schools, the number of schools, and we have now a very clear picture of how many students we have, how many learners we have. And recently, as early as last week, we are able to discipline 28 sub-county directors of education who we believe are capable. We send them show cause letters around the country because we must clean the education sector. Tunashukuru serikali kwa hii maneno ya capitation. Ilikuja kabla hata shule haijafunguliwa. Na ningependa Bwana PS kukuambia fanya kazi, endelea na kazi yako. Sisi tunakuunga mkono. Hizo siasa zingine ambazo tunaona saa zingine, hiyo siasa tusiweke katika mambo ya elimu. Obila e kaunti ma Machakos ochako timo nonro kaluwore gi tho ma japuonjre ma klas 12 e sikund secondary ma Kotoloni mayudore e tong' mar boma ma Machakos. Japuonjre no ma oyangi kaka Konsolata Nduku wachore ni nobedo matuo e skul. Kaluwore gi anyuola mare, ten sikund no ero nonyiso gi tuo ma nyathigi kendo bang' chopo e skul ne gitere e od thieth ma Machakos level 5. Nduku kata kamano noyango ni osewito ngimane e kinde manochopo e od thieth. Bero mar yango gima dine kel tho mare ibiro timo chieng' wuok tich e od thieth ma Montezuma e kaunti ma Machakos. Sasa yuko na hakusema ni mgonjwa, hatukupigiwa simu ile tunapigiwa ni Nduko ni mgonjwa, and the next minute Nduko is dead. So we are asking so many questions, and we believe the police and the DCI, the people who are concerned, will give us a comprehensive report on what has happened. Ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wadhi e yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe.
naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa Ngeso ka Ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo riwruok makedo ne ratich oganda ma Center for Litigation Trust koro buogo machwalo bura e doho madwaro ler ewi okang' ma obila ma Mombasa nokawo matwang'o lep obila ir fundi moro matwang'o lewni e gwenge ma Changamwe. Maeri en bang' obila mande nodonjo ne fundino kuom deko twang'o ne uniform mar obila dhi e doho kendo kwayo doho mondo we fundino ero thuolo bang' fundino duoko ne pesa maromo $4,200 mande nochulo matwang'o uniform. To bang' doho we thuolo fundino koni osebedo kotwang'o lep obila e kinde ka kinde. Tujui ni hizi uniform kina nani wanazo. Ndio ona kila masaa watu wanimpersonate, wanajifanya polisi, wanaibia watu left right and center, na tunashangaa sana kama bunge inajua masuala kuwa huku chini polisi wanashonewa ma uniform na mtu yoyote mpatae. Hatujui kama kuna standard pia hizi nguo. Hizi ni government store, mwisho tuambiwa watengeze risasi. Kwa hivyo sisi tunasema swala hili lazima Murkomen aliangalie. Tunaweka application before the High Court of Mombasa or against the Deputy OCS of Changamwe Police Station and Mark Otweo, the accused person, the tailor. Kama hao wenyewe walijua fundi wa kawaida fai kushona hiyo kitu, ni hao wenyewe wangeniambia mimi. Lakini hao wenyewe walikimbilia kunistaki ya kwamba mimi nimechukua pesa ya kushona material na sijashona. Na hao wenyewe wanajua kupata hiyo material ni ngumu. Wale nimepata material yao, nimewashonea. Hata OCS yake juzi nilimpelekea, nimemshonea yeye. Nimemshonea maofisa kadhaa hapo Changamwe, including Deputy OCS ambaye alileta issue hapa ya kwamba nimeobtain money yake, pesa yake kwa njia ya udanganyifu. How comes anaweza nipeleka kotini ya kwamba mimi nimechukua pesa yake kwa njia ya udanganyifu, wakati yeye ndiye alikuwa anataka nguo yenye akona. Wakati nimeenda kumwambia hiyo nguo akona, ananiweka ndani, ananileta koti na obtaining. Mimi sio mwizi, mimi ni fundi wa kushona. Na kama OCS anajua hiyo nguo haishonwi, afadhali angeniambia, hata yake singemshonea. Duol mochung'ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC koro jiwo oganda jo Kenya mondo tim makare gi yore mag tudruok mag mbui ahinya te kinde ni ma piny Kenya timo ikruok mare ne yiero maduong' ma higa manyien. Kuom mano, NCIC ochako kampen machiwo okenge makare minyalo ti godo e nyayo kwe kod tieko weche mag siayo oganda. Kampen makamano ibiro time e counties moko 9 kochakore kod Isiolo, Mandera, Garissa, Laikipia gi Marsabit. Kaluwore gi nonro mar NCIC, lwenje mag dhoudi e achiel kuom gigo mathiro kwe pachoka kendo nyaka timne lokruok. Kwa wale wanatumia sana social media, tumeona mara nyingi tunatumia maneno machafu kupitiza ujumbe. Labda ujumbe inaweza kuwa mzuri, lakini vile maneno unavyotumia ni maneno ya kuchochea, kutukana na kudehumanize watu wengine.
So ni amana kwanza kuelezea kwamba wale wako wako active kwa social media ama digital space wawe very careful that ile maneno unatumia sio ya kuleta uhasama kati ya watu ama kati ya wananchi. Ni jukumu letu mimi na wewe kama mtu binafsi kuhakikisha kwamba ile neno unatamka ama maneno unayotamka hayadhuru mtu mwingine. Na tukiangalia situation ya Isiolo saa hii, inabidi sisi wote tuwe waangalifu. Tuko na changamoto ya security, lakini tujaribu kwa njia yote ile kupunguza kutumia maneno ya kuchochea. Na ni jukumu la kila mtu, kila mmoja wetu kuhakikisha Isiolo iko na amani. Na lengo letu ni kuhakikisha hata kuna policies ambazo zina drive peace and cohesion in the county government of Isiolo. So at the moment tunatengeneza hiyo policy, we are in the process. Haijakuwa hapo kitambo, lakini sasa hii tunaiweka, na hii mambo ya hate speech control in partnership with other stakeholders like NCIC, tutadevelop guidelines, tutahamasisha watu kuhakikisha kwamba hate speech imepungua hapa Isiolo. Juma mokalo nwachako misigan jalweny marauma manosedhiero taya Jamadar Ismail Daniel Opande notelo ne jolweny gana 17 e manyo kwe pinje kaka Sierra Leone, Liberia, Mozambique e kin pinje mamoko. Jatacheno ni Walter Jambaga dhi nyime gi siganani. Okoni lodho oko gi lweny kum jonjore go ne ok yot, kata kamano nyagruok mohero chogo maleny wi ok wil kod tago mochieme. Duto ma nadhi wach mar peacekeeping wagolo sla elwet jok ma ok onego bed gi sla matiende ne rebels. Namibia watimo kamano, Mozambique watimo kamano, Sierra Leone watimo kamano, Liberia watimo kamano, nikech pinje ma nigi tabu kamano ibiro yudo ni bunde gik ma inyo godo jigi ni elwet ng'ata raia kata jok maluongore ni rebel. E kindego Jamadar koni chunye ne mor mokalo koneno ka nyithindo dok sikul kendo kwe bende duoge pinje mane kwe rochore. Kane ndalo chopo makoro wasegolo gi lweny gi duto kendo skunde osechakore dhi nyime, chunya ne bedo mamor kabisa, kata sani endi chunya mor kabisa. Kata kamano midhiero moro ne oyudore e kinde kolo oko bunde kum jonjore go ne mar chudo ne odeko kawuok e riwruok mag piny mangima UN gino mane Jamadar dargo gi jok mane winjore otim chudo go nigi yo mage gineno godo ka piny ma ni tabu kaka Sierra Leone duong'ne tabu ma gin godo, to ginyalo biro gi wach gi orowa mondo wadhi wang'i watim ang'owa, wang'i piny waneni to ka endi tich momiyowa ni endi askari 100 kata 1000 mabiro dwarore. Always ok gimi kaka dwaro. Okoni kutudore kod kwe mane giketo e piny Liberia. E pinyno ne otimo yiero mane omiyo miyo mokwongo e Afrika Mama Ellen Johnson noyudo thuolo mar loch. Bang' kane wasegolo silaha e lwet jok mane ok onego bed gi silaha kendo piny koro kwe, jo United Nations gi jo piny mane watiye ne owinjore niya koro gibiro bedo gi yiero mar sirikal or mar parliamentary yiero, to wan kaka jolweny wa make sure ni piny okwe. Jamadar Opande paro kane oket jatend kweth mobalo more piny Sierra Leone, Zambia, Nigeria to kod pinje mamoko mondo mi ochiw ringre mag jolweny mag Kenya
bende ne ginego e kinde mane pok gichopo e pinjego mondo duog pacho ka e ikogi kaka chik dwaro. Kapok adhi Sierra Leone askeche ma Kenya ne jok maricho ogo risasi monego ne koro an kadhi abed jatelo mar United Nations peacekeeping force. Gimokwongo mana dwaro to nyaka wadwaro ang'owa kuma askeche ma Kenya gi eki mano negie kuma gintiere nyaka wadwagol ringregi mondo waduok Kenya. Opande koni gima ne kelo lweny en mudhi to kod mauta kanyakla kod mula ahinya to moyudore pinjego kaonge kod telo maber. Ni mo manie piny gold manie piny ema kelo koko e piny to ok mago kende. Telo maber e piny, telo maber e piny. Ka telo maber e piny en telo maber, weche makelo koko goeko nyalo bedo matin. Opande koni onge chieng' mane omanore kod $1 e kata bam gweno e kinde mane omanyo kwe e kata sama orado kod kweth mag njore. Kaka an awuon ok anyal bedo ng'at achiel ni an bende ago bunde to kendo an ema dwaro gine akelo kwe winjruok mar jok maricho to gi jok mabeyo. Emomiyo an kata chieng' achiel ok ating'o bunde e lweta, an awuotho magi mkwajo. Ka ok inyal nego rech to rite mane wi mesa. Jolweny bende neno pi wengegi tek. Iwacho ni jalweny neno pi wang'e tek. Gini en gadieri? En adier. Ok owinjo bed ni nyiso pi wang'i? No. Kinyiso pi wang'i mokwongo ibiro askari ma in godo moluori gieki gin gibiro bedo nani kine miluor in jatelo in miluor. Mor mar jalweny en fwadho bendera mar pinye kubiedo e lwasi. Ing'eni jalweny bandera mar piny owacho ni bandera mar piny ema timo ang'owa gima nyako tim nade oriti. Ismail Daniel Opande wacho ni kata obedo ni kor piny ne oluore kamano, familia mare ne ogene kendo ne sire. Unfortunately babana onena matin ahinya ka an jalweny man ka kuka achako donjo. Mama na bende kamanero ng'apo onena malong'o ka tie lweny nen jaoda ma koro nosenindo sadiendi to nong'eyo malong'o. Jaoda ne wacho niya ni chuora niendi ne onyuomo ang'owa tij lweny. Koro ang'iyo mage gik mang'iyo kendo an ga gi forest. Aneno pichni nitie ka. Jo United Nations kanyo. Yes. Mago contingents mane ne command. Defense Forces of Ireland. Yeah, jo Ireland bende ne an ga a whole battalion mar jo Ireland ma command bende Liberia. Mandi to chalo India koso. Maendi ok India. Maendi Ukraine. Ineno mae we ang'isi mae. Yes. Ineno mae nomiya gi ng'awa Lieutenant General Martin Agwai kendo obedo the Chief of Defense Staff mar Nigeria banko usetiyo e boya. Nyakwa Ramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Erokamano nyakwa Ramogi kuom thuolono duto te mano ne Walter Nyambaga kanomiyowa sigand Daniel Opande mane en jatelo mar jolweny e kinde mokalo.
Ka kamano wachope giko mar weche manyien mag migago e thuoloni. Wachako tudre kendo saa 1 e weche mamoko manyien kowuok e Ramogi TV. Koromo saa 8 Ochieng' Emmanuel Gilange bro kelo ni pautuke. Nyinga Milton Ochieng' oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده معايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. Ne kaka an gi hawi. Bang' arus mara anayudo anyuola maber ahinya. Ne kaka koro wamor ahinya kae wate. Mama no kadwa neno ng'ata ka chonyo pari kai